Blonda ola an gi ang'o pa kama ntiere ni yapara Bina kucho bloody comedy. Kuna yani ndiro na kisa. Onyulo ndo huyo amefika. So sweet. Oh. Cynthia. Hello, Cintizo. Oh, hello. Wacha, kwani wewe umenimisa aje? Eh? Sasa ujamaa, si ndio nakwambia sasa hata no, but utalewa tu hiyo situation yake at least. Jana umeza. Kwanza alitapika kwa mdosi wake mwenye alikuwa. Jana tulikuwa kwa basi ya mtoto wa dosi wake mwenye alikuwa narudi kwa Dubai mwenye anafanya jobs. Kwenye ni yayo wake. Kamera. Na iwak. Ginyinge. Hapana, usi yeye, niko mbali na yeye. Jana so, wacha nikusurprise. Kwanza hii ni siri, siwezi kuambia kama yako karibu. Huyo jamaa nakupenda, si ndio? Kwanza jana vile alikuwa ameteia alilea. Na jina yako Cynthia. mpaka mdosi wake akamuuliza, kwani akamwekea movie ya Cynthia Rothrock ndiye akanyamaza. Kaona vile Cynthia Rothrock na huwa Rambo. Chiko na credit. Ni? Chiko na credit. Hapana, mimi sikuget. Ngadi, ani magocho. Bwana Karini sewe ya huyo video manjogi lwe mwana ndia customer. Ape. Mana no Cynthia. Bwana Karini nyoro ni wuok kata nade bwana. Manyoro na winjo ni wuok mana gi pick up. Iwuok mana banga. Abingene dosi na ojugo ngisani bwana okadwa nini kanywele ta. Winjo mana ni dogi ngok dosi bwana. Dogi ngok ma tumudugo semo penye mago jomage. An kuro kata kaka chupot kende akia anayudora mta. Iwe chango. Kata waleda winjo ni na mi. Walet mane memea. Di wal kucho ki jok mo wala ko to mane memea walet jok mi walo ko ke walet. Okay, wakel ni mbak walet no ero. Walet ni golo kisungori ne mon. Ni nigi pesa. Donge ni wuok aken nyoro ngama no mi pesa mowil 50-50 mowil kama mang'eny manyien. Ni nuga wallet. Imiyo dosi ni 350 dosi na. To donge chulo ji e thum pesa. Ngamo mi pesa? Nyoro. Wood dosi na. Wuwi. No chula salary ma 2 months. Kongorach. Bano bilo ito dak ni kwe. Mana kawa gombaka kendo mathin. Apenji. Tumagiti maboko ngoje chini ya. Tukare na luongi na. Ngare atokare maka ani luonga ne monda ni tukane na ngisi ni ani monda. Tuduna kuni ni ani uni. Monda bia kuni meto. Ingia. Angima nataka kujiachilia. Kakoro na ngiti ibukuri ingiki mane yawa gada majato nera. Ni pogi dogi donje dance floor. Omera imako ni chidosi ni ema winyo ni kori dwa miel goge twon ni tao. Gulo lweny dwa miel gi chidosi ni omera mudugo wei. Ko wei ni monde miel. Koro mchako miela kuna. Sichego dosinane ni kanye. Dosinane ni kanye sichego. Dosini dong ni kanywero. Ananena naka kichako miel kipamulweti ni. Donje gini ni. Dance floor kipamulweti wacho ni bas. Koro dwa miela kuna. Mela ka gini. Sorry. Mai. Mudugo wacho ni gole uru. Dosini ne dwaro dhi pare. Bana ingama nono. Dakni bani inja kani neno kaseme. Dakni tama eko. Asemera ata mie kongonare tu in mokongo ni wacho kisungu an kuri ida ni anja tich ngiso ji ni anja tich. Aya tich manade kwa sata rito nega friend na mani majua. Weka walo. An ga tich.
Ngama notinga ka soya. An mencha iro ka dosini oketi nego dasta magatango. Ano kanyago dasta. Macha to fa. Wan gi jatich manyako. Weni ka ni miyo ni nyaka omupi. By the way, jatiju no. Odwara ngo mana winyo ni luonga ne uwuonda ni luonga. Sama kalo ka dosini ka. Dong amanyi, dong ni simba. Imanya ngo. Dong ni simba ke walet. Bwana itu ini kisitori moko ini kisitori monego tere mane Nigerian movie Afro cinema continues shortly. We are pod fake ma. Awedo sinagire kana no Nigeria kana. Ijenjele obi magi. Wendo sinigire ni. CD moro dong CD ni moro mane tibiro godo mane wacho ni CD mag classics. 24 in 1. Nigerian 24 in 1. Moro mano oting'o nyaka ngane, oting'o tonda, awene gi Guardian Angel. Guardian Angel. Blood sister bene kanyo. Blood sister mane. Magi iti kalo tonda nade bwana, nini nge tonda minene kalo kakiwalo no. To kini Chris. To chief manoro tonda. Chief mane moro tonda ko sinyathino momo. Bwana ini Tudora mchinowa to nego thum, to ne mer, nen gi stress manager. Oko mer no leko e kuoyo ko wer. Tudora no mer ka. Jejele obi mai, jejele. Mano to nyathi kingi moro, mane sandore. Mano nyathi kingi moro mane kingo yudo ka go thum. Mugi mag Nigeria. Ida iga ni sene no ka Nigeria ka dosini kanyo to karuoge kata CD. Uonge CD mag Nigeria, mag tango madai gi eki. Kane mana pimu ni nyaka story mar gine Blood Sisters. Ka Blood Sisters omonyo wembe. Blood Sisters magemano monyo wembe. Koso Blood Sisters to nyako chano keto ne wadgi sume chiemo nyamin gi to mai ti chuo to chako sando nyathi. Kaso nyako cha en bendo oduogo. Otedo ni nyaka nyathi. To mera kuwuok ni chu ta luor ato naneno gi chon ito pa chipoti gi neno gi sani. Pachapa neno gi sani ko sato poda keto gupa chudosi ni emadia ate maditemo kwayo ni nguono. Ano ngisa ni leo tumapenyi kanyo no kadi ang'eyo tiyo garisi ni bire base. Chimuna idu kuneno akina okwa. Kama negi keto ne wuone gi yadh kaila ipi. Ni koro gino nomore ni nyiero lakini Bwana kare ini kia gik manyero chiemo na nyero moro na nyero moro mana nyalego dio ka Chris bwana kare Chris giro dio loso bas more ye kucho bwana to bande nyathine bande mdigo simu ai to jo la mama ko bwana to piano ne are ni we have given up your kids bande mgiri ne act gi ngane gi gino no wango i bande modio doja ka tiche kama oiro ka tiche gi poto rwaka uniform machal gi joga ma ji koro trainer to diro tiende kama to goni hey ano movie man chitoko spaghetti chamo indomie gi ked gi spaghetti tiche ne mer indomie tiche to dong nyaka mer ntiga gi machande ga malich men nyako go ngato koko mer to dhi go ngato drunkard master mi wuoye yo lai to namsino gi to no mango kono no luongi chak notice no kone gi simu ni mondo gidhi yom tugi wach chief no ne ng'ani yani in okigi chief mane oro tonga ne go kodite mbaga tek mana kanyoro kana kweri mondi wer madho sorts irundu ini madho sorts to no keto kamimadhe keg dongasi atimo nini ya wuokoni Ikalo kama no geng ni VIP mabede nyaka nyathi dosi ni pejo ni who is this guy seche mane imetho mera ma iduge yecho nyaka lao kal kogano mere sungori kitao kike sungu don't go there ni kare ni wacho dholuo ni wacho go there to kare wacho dholuo anawe ni wacho kisungu ni go there kare ni wacho dholuo asomo go there gi dholuo ni wacho dholuo iwacho go there gidholuo embenu ji bwana manoto Miriambo bwana koro Miriam nango don't lie kabuno to dwaro di address on ere gine ja kabuno ko Malcolm to mado ngane mana oro ni daf dong nangisi ni mago chaki dok go
Mikina keto kamatero ne matero keja na bwana. Sasa kija ni nani tani maunu ni Daphne Bigo. Bana kare piten pesa. Kare bana wale dawa gigi. Wale di mana? Isimba. Wale no pada seto I kantie. Na kwanya wale no nyaka ngegi miki. Utengo kalago ya ipetipado esano. No nyaka nyisi ano beto dak ndalote. Asika dak ndalote makati yonge.